Kwa hivyo imekuwa changamoto kwao, wakawa hawapati misaada ya serikali. Nyakolo Mogejwang, Elweny makoro bende osemako mach kind jokanyo mag Jubilee koda PC mandiko duond buche mag siasa. Penjo maduong' makoro Uganda penjore en ni kaponi dibed ni nitiere teko moko mag siasa mageto yuko Jubilee, to en pek kata mbi mane ma Jubilee nitiere godo. Jafao marwa Walter Tembaga kolonwa maling'ling ewi ywaruok ma okwako duond bura mar Jubilee. Tarik 8 dwe mar 9 2016 duond bura mar Jubilee ne olose kendo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne owal kako gai mar duond burano. Ma ne otimore bang' duond bucha 11 moting'o Jubilee Party Alliance, Alliance Party of Kenya, United Republican Party, Grand National Union, New Ford Kenya, Ford People, United Democratic Forum, chama cha Uzalendo, Republican Congress, National Alliance, the Independent Party, ne onywande kanyakla kendo loso duond burano. Kata kamano, motelo ne yiero melo 2022, duondruok ne nene kind jo od bura mag Jubilee ka kweth achiel ne siro Uhuru Kenyatta kama chielo to ne siro William Ruto. Truly and diligently serve. Pogruok mar Jubilee ne koro medo mako mach bang' yangore ni duond buche manitiere riwruogno ne owuok kendo chako UDA kendo walo William Ruto kako gai mar duond bura na riwruok mar Kenya Kwanza. Jo od bura moko mag Jubilee to ne ochako pogore paro kod telo mar Jubilee bang' Kenya Kwanza ne yudo loch yiero maduong' mokalo. Etend Kenya Kwanza osebedo ka lombo jo od bura mawuok e duond buche koriwo koda ka Jubilee kama kweth motelne kod Kanini Kega kod Sabina Chege orido wigini gini telo manyien mag Jubilee kendo Jeremiah Kione, David Murathe kod Uhuru Kenyatta sani ok giyango. This party that we launch is not about William Ruto nor about Uhuru Kenyatta. E penyo maduong' to en ang'o ma ilare Jubilee? If you want to know the legal organs of the party, then you look at the Kenya Gazette. Honorable David Murathe, the charged member, was found guilty of both charges of A, gross misconduct. Ywak osebedo ka geto jandik duond buche Nderitu ewi tungni mokwako Jubilee. The registrar of political parties, Mrs. Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Nderitu wuon to mako chung motegno ni chenro duto mokwako lokruok e Jubilee osetim koluwore gi dwaro mar chik. Yes, we effected by communication of that letter. It was a declaration that we have accepted the process and effected the changes in regard to those the two members that were mentioned in the documents that were filed. We see the Register of Political Party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Jeremiah Kione kod Langi osechwalo penje wi andika ma iwacho ni ne giyudo modeko mapodho golo gi apisi. Dibed ni apisi mandiko duond buche ne ogajo barua moro mar podho ni tend Jubilee oseloki. We saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May. That is Monday at 8 o'clock in the night after the NDC. But the letter is dated 19th of May. I do not think there's any law that we have broken by doing that. Because indeed, sending the email was abundance of caution. Yeah, and there's nowhere it is required that it's mandatory send an email at this particular time. You can send an email as long as you are working. Nderitu wacho ni giseketa put moro maluwo kendo biro ng'ado ripot manyocha wuok e romo manyocha Uhuru Kenyatta kod kweth mare Obago Ngong Race Course, romo manyocha ng'ado ni Sabina Chege kod Kanini Kega oriembi. The removal that we did on Friday has nothing to do with the NDC. Those ones were mutually exclusive processes. The NDC, which were not, as we were not notified, we could see it out there. It is this particular time that document has been filed. Yes, we received the minutes, as you saw. We cannot comment now because we are in the review of those documents. You know, it's good to comment when you have reviewed the document. E kaluwore gi lokruok mar weche mar Jubilee,
dibed ni nitiere teko moro matemo dhiro apisi mar njondik buche mar siasa mondo tie ataro mar chik. It is the decision is not ours. It is theirs. So we are a regulator. We regulate the process in which those decisions are made. Etayo duond bura mar Jubilee nyalo bedo nade lwet Sabina Chege kod Kanini Kega. Waloso kod Mesha Kodede ma en jalony e weche mag siasa. Sabina taparo ni idhira ni mondo olar kom mar bedo jatend Jubilee, but okapar ni en gi thoche ma onyalo riembo godo. Okay, onyalo bedo gi ng'eyo matin kuom kaka chama nyalo ringo, but telo ne chama ma chama dongi odhi matut moingo beda gi paro mar ni mae kaka chama nyalo ringo. Odhi matut moingo mano nyaka omenda te ma unyalo dwaro mondo utigo ke chama. Marango Jubilee makoro wenge ranga hinya to masa mar piny Kenya. Uhuru Kenyatta kod kweth mare nyocho segolo kokgi kagisiemo jogo mageto rocho duond burano. Ukigusa Jubilee umeguza azimio la umoja. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge. Jubilee nyo bedo kaka duond bura ma jo modak e alwora mar Mount Kenya nyo ohero. To siasa madala ka kata ma Kenya ka be wang'eyo kaka chalo. Nyiso ni e kinde mabiro chal ni ok gin gi yie ni UDA bende en chama margi kaka jo Mount Kenya. Nyiso ni e obwongo gi maiye kata pachgi maiye nyiso gi ni Jubilee e chama margi magine gi control. Koro ka gidhi kocha to gidwane gidhi kode ma ka lweny owuok kocha kata tulo owuok kocha to giwacho ni gin gi odgi. E kweth ma obalo kod ten Jeremiah Kione kod Lange nenore ka gimoramo ni nyaka gidong mane duond bura mar Jubilee ma ok gidonje UDA achiel kachiel. This is a call for the Mount Kenya people. We were ready to for 4-5 years Adauda, and wale wako kwa serikali saa hii wanastuka kuona ya kwamba watu wa Kikuyu na hasa vijana wameanza kuamka na kuuliza haki yetu iko wapi. Kagiseyango ratiro ni gin gidwa tiyo gi sirikal mantie e ofis sani mar Kenya Kwanza ma nigi party gi ma UDA. To kine ka gin gi chuny mar gombo ni mondo giwuog e chama ni gidonje e UDA, gidwane gidhi gi chama ni. Nyiso ni nitie gima lich ahinya e duond bura mar Jubilee ni momiyo jogi lare. To thuolo mane ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua negode tungni mar Jubilee ma masa mar piny Kenya. Na tunataka watu wa Mount Kenya wote waanze kufikiria tena. Aparo ni migosi Rigathi ng'iyo lessons machien to wacho ni kopo ni wadhi this route bonono ni wadhi wachwanyore mbele ka nikech chwanyruok to dhano kata jomo dak e udi chwanyore. Kisiasa to kuro yot moloyo. Ponono ni wadhi wachwanyore mbele ka dhira oko nyalo bedo mayot moloyo. To kaka Jubilee aketo tenge kanyo gi wabunge nego e iye kanyo. To yot mondo abi abed jatend Jubilee no kae to koro bedo ni inyalo dhira oko mayot e Kenya Kwanza bedo matek. Walter Nyambaga, Ramogi.